Iwinja? Koro gima anyalo wacho an kaka Felix Odiwuor, kik waa e gini, kik waa e gini, gini wamakrego amaka nyaka dakika mogik. Broad base ni e chunye. Dakika mogik ni en karang'o? E 2032 an an team two term, ng'ato kik wuondi. An an team two term. Two term to SHA ok ti. Ng'ama okoni, ng'ama okoni an an mbunge. Koro wakoni wach SHA. Kinoko kanyo to pok ondiki e SHA, pok idhi register SHA. Dhi register SHA. Mondo ichop e counter koni ni SHA ok ti. Maloyo chopo e counter tionge kode to SHA tiyo. Iwinja? Itemo wacho ni ji weche ma giwinjo ni ok otiye mang'eny. Oweri gi propaganda, weri gi propaganda. Penjare ji kae ni to SHA osekonyi kose pok okonyi. An mjumbe. Sani e nyaka groups mag WhatsApp mang'eny mane oketwa mag septal. Iyudo ka odok piny. To jok mabiro kwayi to koni ni en pok no register ni SHA. An awuon I have testimony. Wasetiyo gi SHA. Iwinjo? Maneno ka SHA tiyo. Yes, gwandruok mang'eny ineno problem en ga mana achiel. Ni nitie jok mang'eny ma pod dwa ketho nyaka gimoro maber ma mokel. By the time iyudo ka ni koro ni ichulo nyaka fake hospitals, osiptande maonge ang'o girigo. Mago e gik ma koro we have to deal with. It is true ni kane ji owuok e program mar NHIF, kane ji duogo koni, iwinjo, there were a lot of teething issues. Weche ne ng'eny nikech macha en data maduong' sana. Koro kanyo mane problems ng'eny. To kata sani kidhi, kiyudhi kuma SHA nitie, obed e osiptal mane, tibiro yudo kikoni ni kel SHA mari idonje. An aseneno, an mbunge, ok anyal bet kae. Ka ng'at ma jatelo ber kobiro kae to kono jopiny adier. Ok samoro jopiny yot tek mondo kawu nikech jatend piny nyocha wacho ni karu kanye ma mibadhi koro tuk kende. Samoro inyalo bed ni gonyou mondo wach weche mabeyo kuom Koro sirkal. koro apenjie, ng'ato kodhi othiedhi mo mochulne gi SHA. Mibadhi mar bunge donje kanye? Koro inyalo chula ni mondo abi awuond ji ni SHA tiyo. Ya kata kane ma ng'at mok wiye tiye e town kae. Ni koro ni an oluonga Ramogi ka mondo koro achak wuondo jopiny ni SHA tiyo kata SHA ok ti. SHA tiyo. An asenene SHA tiyo. Ji ondikre. Ji ondik winji. The register SHA. Mondo ichop e counter okoni ni SHA ok ti, ok ti lakini in kode. Moloyo chopo e counter tikoni ni koro SHA dwa chuloni tionge kode.